Mago mag siasa. Jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, Raila Amolo Odinga, otimo romo gi moko kuom governors ma alwora ma Nam Lolwe e magawa moro e boma ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Ka kata kamano, weche ma gilose to ok giyange lela. Romono okawo seche madirom 3, kama ling'ling' ma wayudo en ni romono ne ogoye mbaka weche mag dongruok e counties mayudre e alwora ma Nam Lolwe. Ka ranyisi en wach sekta mar sukari kod mwandu mamoko. Bang' romono, jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance, Raila Amolo Odinga, nowuok ma ok otwak gi jofwambo. Gavana ma Kisumu, Profesa Anyang' Nyong'o, noteni governors mamoko olero ni kata kamano obedo ni tend Kenya Kwanza tiyo gi mbi mare sero governors kod josiasa maketo piny owacho tesre, gin giwegi gichung' motegno kendo gingirore ei Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Can link our ports and beaches like used to happen in the East African Community days, what investments are needed, investment in agriculture, particular research, and the access to capital. And I think those are pertinent issues that will perhaps come out in a communique eventually as a report of this meeting.